na leronwa bedruok ma jatelo kata badu kata jatelo man kod bedruok moro moro makare tiende nango in ka irange space my bet aneno ka jatelo owacho ni nitie qualifications moko mowacho ka dho ngere wacho ni telo kidwa wal ng'ato e telo ti manyo qualifications kata academic both owacho gik mang'eny to gima be mora kabisa e twak makawuono ni jatelo moloso ni uja sawa gongo neno kalo sawa gongo mabe school mabe akala some to sawa gongo kwa bire twaka kako chako maborno Cleophas nalo moko ne ka wadongo age set wa ni neno ka ikawa piny tipuonjowa koko teri e din mar somo to seche moko iteri e puodhruok moro mipuonji kaka ng'ama dichuo kaka ng'ama dhako ichake e ot ni inyisi kaka piny dhi inyisi kaka kin a leader kaka idhi time odi wuon kendo kaka idak gima dho ngere ne wacho ni socialization ineno ki idongo to ndalo machon na winjo wan ok wadongo e dongro but ndalo machon ni iwacho ni ka in ng'ama dichuo tikaw ititeri kanei idhi puonji ka in ng'ama miyo tikaw iteri ka anti ni puonji kikalo kanyo kaka ng'ama jatelo idongo kende school mabe idhie en school gimilongo ni school socialization puonji mame kama biro ni skundewa kaka joluo luo Nyanza nino ka skundewa mwadonge ne skunde mane perform o kata academic but neno ka performance margi be nene leadership inyo kaka jatelo wacho to gima abedo privilege kawuono ni one kode wakale school sawa gongo is nen tie leadership mipuonji kaka ng'ama donge mokale sawa gongo ipuonji for example responsibility kaka kin prefect kin head boy kata kin ina student ikalo puodhruok moro ma leadership makiwuok kanyo kidonje university to in gi ratiro moro kanyo in opuonji maber kaka ng'ama ber bang school kechintie different levels ma ji dhie e leadership ipuonjo ni jatelo en ng'ama nadi to o clarify wacho ni nitie different categories mek telo nikech wan kaka jo Kenya rango mna ni wan waneno mna jotendwa gin mna joma od bura mane siasa nitie jotendwa be religious institution Cleophas to gimeneno sani un jofwambo umiwa wach gima timre Shakahola ineno ka jogwa